Nyakwaramoge jwang' machiegni nonro mar gazet okinyi makawuono matai nyinga Joyce Oduor. Antiere kae kod jafwambo mandiko ne gazet mano mar Business Daily, mano Boniface Otieno. Wadaka thuolo makende man mondo mi wanon ni gazet mar The Standard kaachiel kod Daily Nation okinyi makawuono mondo wami siso mar ng'eyo gigo mantiere gazet mango mori okinyi makawuono inyalo dhi nyiewo ibed piny isom e yo makare. Oyawre Boniface, ichiew nade okinyi makawuono? Oyawre ahinya, achiew maber okinyi makawuono. Ageno ni bendi chiew maber, kendo agoyo erokamano kuom gwel makende mondo mi watwag gi Nyakwaramoge jwang' okinyi makawuono kwalidho nigi oboke achiel kachiel kowuok e boma ma Nairobi kae. Machiegni nonro mar gazet okinyi makawuono. Nyakwaramoge jwang' mana kaka iseneno mane wendo mantiere godo okinyi makawuono mar mondo mi walidhni go gazet okinyi makawuono, gazet mar Daily Nation kaachiel kod The Standard. Wach magimiyo peka en kotudore kod ng'anyo ma osebedo kwaneno kadhi mbele pacho kae, ng'anyo mar sundo sirikal mar Kenya Kwanza. Kata kamano Boniface, adwa ni wachak kod wach mantiere it gazet mokwongo, mano mar gazet mar Daily Nation okinyi makawuono. Daily Nation sani koro menyo thoe moseneno nyaka ne ng'anyo chakre e pacho kae. Nyaka sani koro gindiko kae namba 50. Matiende ni nyaka sani nitiere ji 50 rowere mosewito ngimagi kaluwore kod ng'anyo mosebedo e pacho kae. Kwanyalo mana ng'iyo nitiere moko kuom pichni mag jogo mosewito ngimagi magiketo kae. Nitiere moko magin nyaka nyithindo matindo ahinya manowito ngimagi e kinde ng'anyo mano mar sundo sirikal mar Kenya Kwanza. Nyaka sani koro iwacho kae ni landmark death toll nyaka mane obedo odiochieng' manyoro ka iwacho kae ni nitiere joma gin nyithiji kaachiel kod nyiji, owadgi gi ng'ato, nyamin gi ng'ato, osiepe kaachiel kod jogo ma ji ohero mano wito ngimagi e kinde mag ng'anyo mosebedo kwaneno e pacho kae. Kata kamano wang'e ni magi gin weche mamulo chunya ahinya. Emomiyo aneno ka gazet ni mar Daily Nation omiye peke it gazet mar 4, 5, 6, 7 kaachiel kod mar 8 mano mar gazet ni mar Daily Nation. Boniface, anyalo wacho ni en hawi marach ni ng'anyo kama koro chope ni to koro nyaka wawach ni ok odhi maber nikech iyudo ka jok mwalalo kata gi seche gi kaka ineno ka oboke mar Daily Nation ondiko kae, jogo mwalalo koro ng'eny kabisa. To an kaka jafwambo ama kaka raia ma Kenya kae anyalo wacho ni gima lit na mogik en ni jogo mwalalo ama jogo mwaselalo gin jogo matindo kabisa. Gimoripo wapenjre en ni to ang' momiyo walalo ji mang'eny machalo kamae. Kinyalo paro maber chien kacha, Joyce, ng'anyo mokwongo ok apar ka ji notho mang'eny. Ng'anyo mar ariyo be, aparo shida nochako bete ng'anyo mar adek. To shida nochako bete ng'anyo mar adek nikech jogo ma ok gin genuine protesters nodonje street kendo ne koro gichako timo timbe mag mahundu. Tiyudo ni seche ma gichako timo timbe mag mahundu, nyaka polis koro bro chwado ji gi live bullets. Ibro yudo ka nyathi manowuok e ot kodhi timo ng'anyo genuinely, ibro yudo ni obro lalo ngimane unnecessarily. Aparo ni kwan mag jogo ma koro waselalo gi seche machalo sani to ng'eny kabisa. Kendo kata mana department ma police nyaka penjere ni to gidwa medo nego ji mang'eny machalo nadi. To gima nyaka ging'e en ni seche duto raia nigi ratiro under article 37 aparo mar katiba ma Kenya ma pacho kae mar dhi e ng'anyo. Kendo gima nyaka ging'e ni seche ma raia odhi e ng'anyo to gin gi right, police orube ni protect raia. Tij police pacho kae ok en nego raia samodhi e ng'anyo. Aparo ni jotel police pacho kae, aparo kata ni ker neno gik matimore gi seche machalo kamagie. Nyithindo gi aparo ni demands gi, anyalo wacho gi kisungu ni is justified. Gin gi ratiro mar dhi e street, mar goyo uwi ka gidwaro ni, for example, pacho kae kiyiero cabinet ministers to gibed jogo ma nigi integrity. Pacho kae seche duto ka omendo wuok ni tiyogo e department, for example, kata treasury kacha ibad migape mopogre opogre mag serikal. Jogi dwaro ni jok mwayiere tich gibed jogo ma onge mibadhi. Omiyo aparo ni demands mag gi are justified. Gima nyaka wapenjere ni to police dwa medo nego raia pacho kae to what extent? Aparo ni mano e penjo maduong' kabisa ma nyaka wapenjre.
Adwano dhi it gazet mano mar ang'wen mar gazeni mar Daily Nation kaluwore ni gazeni mar Daily Nation omenyo ahinya mago weche manotimore odiochieng' manyoro e kinde ng'anyo mane rowere wuok godo oko e counties mopogore opogore ka koro gikwedo telo mag counties kaachiel kod telo mar piny owacho mamalo. It gazet mar ang'wen kanyo nyaka sani koro riwruok makedo ne ratiro mag oganda nyaka sani koro wacho ni kaluwore kod thoe moseneno e pacho kae mano maderom 50 mag jogo mosenegi. Iwacho kae ni en kotudore kod obila tiyo kod teko mathoth ahinya kuom jong'anyo e pacho kae. Kabe ni nyaka sani koro gitemo goyo kwano moro kae ma koro giwacho ni kaluwore kod ji 50 mosewito ngima gi Boniface nyaka sani de koro ne be ni koro wadok chien de wadok nyaka higa mar 1974 kaluwore kod jogo mosewito ngima gi nyaka sani ji 50 de be ni koro wa backtrack de wadok e higa mar 1974 ma de wach ni de be ni koro ing'iyo ni magi gik matimore sani sama piny Kenya nitiere kod lony ma ok onego be ni waneno ka polis tiyo kod teko mathoth ahinya kuom jopiny. To ang'e ni magi duto timore kata bedo ni doho noseng'iso polis ni e kinde ma ji owuok oko ka ging'anyo e yor muolo ok onego be ni gitiyo kod live bullets kata gitiyo kod teko mathoth ahinya kuom jogo mang'anyo. Kata kamano kwasebedo kwanno kamano timore. Ji kosechokore mana matin polis osebayo tear gas. Aparo ni en wach marach kabisa kendo gima osina mogik en ni polis koro osechopo kama girakore nyaka gi jofwambo. Ni neno ka dala man Nakuru kacha jafwambo wadwa nyo polis ochwado gi live bullet gi rubber bullet kendo nyo hinyore matek kabisa. Gima polis nyaka ng'e ni jopiny bro hold gi accountable kuom gigo magitimo, ketho kuom rocho ratiro mar raia gi seche ma gidhi e ng'anyo. Nyochi neno ka Inspector General of Police ogwe mana tao kende ka pressure nyocha ng'eny kabisa. Ni neno gik manotimre chien kacha. Kendo nyaka jatend police mantie gi seche machalo kawuono nyako ng'e ni en gi jukumu maduong' mar neno ni orito ngima ja Kenya. Aparo ni Kenya osego hatua e yore mopogore opogore omiyo seche duto ma raia odhi e ng'anyo. Adwa mana medo nuoyo ni polis tije en protect raia seche modhi e ng'anyo nikech raia nigi right mar dhi e ng'anyo. Concerns mag nyithindo gi gin concerns ma gin gik mawinjore. Sega bedo kawacho kabire Ramogi TV kae ni ngima tek ni dhano gi seche machalo kamae. Kendo ng'atno ma samoro kata en jajua kali oyudo ka ngimane ni matek kabisa nikech kata mana keto mana chiemo e mesa mondo cham gi nyathine ama gi nyithinde bedo problem. Mano ok en gima wadwaro. Wadwaro ni national government olosnwa kek maduong' mondo wayud kaka ji nyalo share kek no. Ng'en kek kaduong' to ji mang'eny bro share. To ka kek tin ti bro yudo ka joma malo kucha ema yudhe amo kawe odhi kode. Pacho kae nyaka wang'e ni koro wachopo awuoyo gi ker nyaka ng'e ni koro sama kama wachope gi hatua mwasegoyo wan kaka jopiny wadwa ni wasong mbele. Nyithindo aparo ni piny Kenya kae problem maduong' ma ok ang'e ni sirikal oseng'eyo ama pok ging'eyo. Unemployment among the youth gini bro kelo shida maduong' pacho kae ma kok giyudo yo maber ma gibro konyogo wach ni to pod gibro bedo gi tabu. An awacho mana pacha kaka jafwambo. Kendo aparo ni nyithindo gi ng'en gi somo gidhi e mbalariany gitieko skul maber tiyudo ka ng'ato kosetieko skul koro onge gimotimo. Odonje madho njaga, odonje timbe moko mag njore. Iyudo ka nyithindo gi moko kuom gi are depressed nikech an moko kuom gi gona sim ngisa kata manyna kata gimoro manyalo timo. Asekonyo mang'eny anyway by the way ma ok anyal konyo be ang'iso ni ok anyal nafasi ok oyudore but moko kuom ginyisa kata ni undepressed. Boniface natieko school 3 higni 6 higni 7 mokalo pok ayudo gima tim. Afil kan lonely, afil ni nitie gimoro ma ok ni right koda, afil ni nitie gimoro ma ok ni right kode nikech onge pesa mfuko ne, mentally ok en sawa. Iyudo ka moko kuom gikawo kata ngimagi. Kendo nyalo wacho ni wachopo kama sirikal nyaka kaw wach mar unemployment among the youth very seriously nikech kok gi konyo nyithindo gi to wadhi bedo gi problem maduong' sana pacho kae.
Erokamano. To bende kapod otudore kod ng'anyo, It Gazette mano mar abich, nyaka sani wang'eyo ni e kinde ma ng'anyo timore e bombe mopogore opogore pacho kae, be naneno ka omeny kanyo kaka weg ohala nyaka sani koro osebedo ka kwano lal maduong' ahinya kalore ni e kinde ma obaga ng'anyo e pacho kae to chunogi mar mondo mi gilor ohelni mekgi. Moko kuom giloro kalore ni e kinde ma osebedo ka ng'anyo timore e pacho kae, wasebedo kwaneno ka nitiere jomaundu mariwore kuom jong'anyo, to moko kuom gi turo kata dukni kendo yako mwandu. Kata kamano odiochieng' manyoro nitiere ohelni mathoth mane olori e chuny boma ma Nairobi, kata mago ma jauso e geng apeyni, moko kuom gi nolor kalore ni kata customers ne onge. Nyamburko mating'o jowuoth bende odiochieng' manyoro nochuno gi mar mondo mi giduok piny fare ma giting'o godo jowuoth piny, kalore ni kata kwan jowuoth mane wuotho odiochieng' manyoro ne onge. Magi duto ikelo kod ng'anyo ma osebedo kwanno, to wang'e ni ng'anyo ma kamagi bende nyalo miyo kata joket mwandu ringo kowuok e pacho kae kalore ni giluor ni seche moko ka ng'anyo timore tinyalo vunj dukni mekgi, to ohala bende bedo mapiny ahinya. Omiyo kata ka rowere ong'ado bura mar wuok oko ne gidhi e ng'anyo, to ok onego bedi ni giketho mwandu moro amora. Boniface, adwa ni wadhi It Gazette machielo, mano It Gazette mar aboro, mano mar gazedni mar Daily Nation. Kotudore mana kod weche mag ng'anyo, ang'e ni jatend piny Kenya William Ruto chieng' wuok tich nowuok oko ka koro oseyo mano riwruok ma ok mar piny owacho kendo ok ma pacho kae, mano mar Ford Foundation, ni emosebedo kasiro kata sponsor weche mag ng'anyo e pacho kae. Nyaka sani koro aneno ka gazedni openjo kae ni who really is behind the deadly protest. Odo riwruok mano mar Ford Foundation odiochieng' manyoro nogole milome ka giwacho ni oyo wan ok wasebedo ka wasiro ng'anyo makamagi. To akia ni koro sirikal ma pacho kae temo mar manyo ng'ama ginyalo keto ne lawama ni une ma koro miyo piny Kenya onge kod kwe. Ji wuok oko ka ging'anyo kinde ka kinde, nikech e kinde mokalo chien ne waneno ka nitiere josiasa moko mane seyo ni ema sponsor ng'anyo. Sani koro tango loko iseyo riwruok ma ok mar piny owacho. Boniface. Ani yena wacha gimoro achiel matin kapok wabire story mar tie gazet mar Boron, ite mar Boroni. Story moro imulo chien kae mar biashara maloro seche jo biashara maloro seche ma ng'anyo timre pacho kae. Anyalo wacho ni en hawi marach kabisa. In as much as raia nigi ratiro mar timo ng'anyo, gima nyaka ging'e ni seche ma gitimo ng'anyo ok oyiengi mondo mi giketh biashara mag jomoko. Kendo gima osebedo malit na kabisa seche ma ng'anyo timre pacho kae, ni yudo ka hooligans donje e kind jok matimo ng'anyo to gituro dukni mag jo biashara pacho kae. Nya neno gi wang'a nyoro town kae Moi Avenue, iyudo ka ja biashara ochune odhi to the extent mondiko yudhe machung' kacha gi arungu ma protect biashara ne mondo mi jok mabiro loot business margi kik donj kacha. Aparo ni mano gima nyaka wa point out kendo wakwer jogwa madhi e ng'anyo ama nyithindo matindo madhi e ng'anyo ma joluo mawinja seche mawuoyo sani ni ok oyieni mar turo biashara nyawadu seche midhi e ng'anyo. Mano tim mar mahundu, kendo gima nyaka ing'e ni seche momaki to chik bro tiyo tije kodi e seche mowinjore. Jo Ford Foundation iwacho gi ker marwa pacho kae ni gine magi fund demonstration matimre pacho kae. Adier mantie wach ni an ok anyal ng'eyo gi e sani, but gima nyaka ing'e ni number one marwa nigi intelligence magi. Kendo nyineno kata nyoliekre mbui kacha ni ng'ato kaka Boniface Mwangi mosebedo e mstari mar mbele mar siro weche mag ng'anyo ni, nyineno ka messages mage mag WhatsApp nyogol kacha ka kano wuoyo gi jomage masomoro jomoko paro ni en motudre gi jo Ford Foundation gi mondo gi fund ng'anyo ma pacho kae. Dibed wach malit na kabisa ka nitie jomoko ma fund ng'anyo matimre pacho kae. Anaparo ni gini ne en gima organic, the concern is ne en gima genuine. Nyithindo gi seche duto mane gichako ng'anyo, anaparo ne gichako maber kabisa, kendo ne gidhi e street to ginyisowa ni wan to wachopo kama koro wachopo kama koro nyaka to wawuog mana oko nikech wafil ni mufukewa onge gimoro. Wafil ni pacho kucha konde mwadakie msara moro mwayudo matin ichwade housing levy. Wafil ni bech mafuta kadhi ka nyiewe kawuono kiny kadok nyiewe ayudo ka beche oidho. Omiyo the concern was genuine. Gima osetimore marach en ni jonjore osedonje ng'anyo mar nyithindo matindo kendo gi take advantage
giturogo dukni mag jo biashara kod gik machalo kamago. Gikokora gi sani ok anyal wacho ni ang'eyo ng'at ma fund ng'anyo pacho kae, but ka dibedie ni nitie foreign forces moko ma fund ng'anyo pacho kae mondo gi destabilize go sirikal mar moluor William Ruto, mano nyalo bedo gima unfortunate kabisa. Ato nyaka sani bende wang'eyo odiochieng' manyoro mano riwruok mano mar Ford Foundation kokalo e Strategic Communication Director margi mano Miss Tolu nowacho ni nyaka sani wacho ni wan ok wasfund kata ok wasponsor ng'anyo mosebedo ka timore pacho ka ahinya to mago mag kwedo paro mar chik mar omenda. Giwacho ni e kinde ma gichiwo omenda ma gichiwo ne migepe mopogore opogore pacho ka to ok ginona duond bura mora mora kata ok giyiengore e duond bura mora mora. Gino ma giwacho ni they are strictly non partisan, gintiere kod chik ma ok ni ok onego bed ni giyiengore kotudok e duond bura mora mora e pacho kae. Kata kamano wageno ni nyalo bedo ni onge ng'ata ma siro ng'anyo makaman, nyalo bedo ni nitiere ng'ata kata kamano ng'anyo to oyiene jo Kenya duto mar mondo mi owuog oko e ng'anyo, mak mana nonego bed ng'anyo mamul maonge tulo mora mora. Boniface adwan wadogi it gazet mar ariyo mano mar gazet ni mar Daily Nation, wawe weche mag ng'anyo tenge. It gazet mar ariyo mano mar gazet ni mar Daily Nation otudore kod achicha makoro itudo kod neka ma nonego go joma thoth kaito owito e kara wito taka makware bore Nairobi kae. Odiochieng' manyoro ne ochwale e nyim doho mano jago ma iluongo ni Collins Jumaisu Kalusha. Odiochieng' manyoro kane ochope e nyim doho mano Mama Kadara bore Nairobi kae. Kwang'iyo kae Collins koro wacho ni nitiere kaka obila ne otiyo kode kod teko mathoth kata nosande ahinya kendo mano miyo koro ne o confess ni ene mano timo nek makamago, ni nyaka sani koro liekore ni Collins osenego joma mine 42 kendo osebedo kowito ringre maggi e kar wito taka makware bore Nairobi ka. Kata kamano odiochieng' manyoro maling'ling moko nonyiedhore e lela, penjo en ni ng'ama wacho adiera. Tadiera nitiere kanye, tibro yuda diere yo machalo nade mar mondo mi familia mag joma mine 42 mosenegi kendo no keng dendgi mana kaka mano wanyalo wacho ni mano mar gweno ma en gino malet ahinya oyud ratiro margi. Boniface anyalo wacho ni police pacho kae ni gin jogo ma serious kabisa. An kama chungi anyalo wacho ni ok apar ni ng'atni okay, investigation biro timore yes, ok atamora but ok apar ni mae ng'at manonego dhano 42 bawito Kware dump site e boma ma Nairobi pacho e boma ma Nairobi kae. Seche duto polisi ama gitimo gigi gima nyaka ging'e ni raia tinde riek kabisa. Kinyalo paro gigo manyo for example nyo office jo DCI Kiambu Road nyo luongo jofwambo sama nyo giwachonwa ni ng'ani ema nyo onego miyo 42 emosebedo ka nego mine 42 pacho kae. Kendo kirango evidence manyo police oketo kacha gik moko for example some of the evidence manyo giketo gin gik ma gineno mana gik manyien monyewe duka like the previous day. Ingen japiny sani en ng'at mariek, japiny sani somo mtandao, japiny odhi school, japiny somo sim, somo internet, kendo ingen dhano riek kabisa. Omiyo polisi seche duto sama gidwa wuondo wan kaka jopiny to gima nyaka ging'e ni wariek mohingo gi. An gi kokora ok apar ni ng'atni ema osebedo ka nego mine 42 pacho kae. Gima nyaka ipenjri number 1. Sama nonego for example miyo mokwongo ama miyo mar ariyo ama mar adek to bendi wacho ni miyo mokwongo manonego ne en min ode mane onego kosenego kendo ni nowacho ni nowite e kar wito taka. Penje ni familia mar min ode no ne ntiere kanye kuom thuolo ni duto. Correct. Kendo nyaka gima nyaka ing'e ni seche manonego jogie tiwacho ni noboyo gi gunia kodhi wito gi jok manodak machiegni gi ng'ani neno ka ng'ani katimo gigi ama nek nen ng'ani osiepe ng'ani ne gin gineno ka ng'ani timo gigi to giling'. Aparo ni penjo nitie mathoth kabisa moloyo gima police nyisowa gi sechegi, but anyalo wacho ni institutions mwan go pacho kae kaka office jo DCI nyaka gibed jogo ma serious nikech sama i fabricate evidence sama iwuondo japiny ma japiny ma kodhi kata school malongo nyalo wacho jogi to wuondowa. It means no kikao TG very seriously kendo inyalo japiny magi gik maparo ni wang'o ijo Gen Z gikaila gi police oek tugogo. Wadwa ng'eyo gima timore pacho kae in as far as ji 42 gi ng'ama nonego gi. Aparo ni magi penjo wasechopo nyithindo gi ochopo kama gik moko opusi moko matindo kaila gi ok gidwa winjo. Omiyo police nyaka nyiswa ni tang'o mano timore.
kendo an gi malit na mogik en ni pacho kae koro wachopo kama nego ng'ato koro obiro koro masimbo kabisa. Gima dhano koro chalo mana gweno nikech ji osetho pacho kae mang'eny kabisa. Shakahola gin gik moko mawang'o i dhano kabisa. Omiyo polis owachnwa adier ni ji 42 gi samoro nyalo yudo ni gin kata more than 42 gi. But gima wadwa ng'eyo gi seche gin to ang'o mane otimore. Mane penjo maduong' kabisa ma dhano penjre gi seche gi. Polis obed jok mawacho adier. Erokamano. Nyaka sani koro wang'e ni bomed twe kuom thuolo mar ndalo 30 mabiro ka irito mar mondo mi omed tim nonro kotudore kod nek ma koro nyaka sani iseye godo nosebedo koneko kochakore mano higa mar 2022 nyaka tarik 11 dwe mar 7 higani kama ne owite mano ringre mar jago mano nego mogika mano e kar kunyo kware mano ma yudore e kar dak ma Mkuru kwa Njega Embakasi e kar chung'od bura ma Embakasi South mano bore Nairobi ka. Kopogore kod mano bende nitiere wach moro madwaro ni wang'it gazet mar adek mano mar gazet ni ma Daily Nation Boniface. Nyaka sani bende koro bila timo nonro kotudore kod mano tho mar japuonjre masomo mano Rift Valley Institute of Science and Technology mano nyadendi moket picha ne kae mano Eileen Cherotich ma jahigni 22 likore ni ringre Eileen ne oyuda e roundabout mano mar Wangapaya mana Nakuru kochomo Eldoret kaluore ni nyalo liekore ni nitiere kaka nonege kata kamano pod itimo nonro nyaka sani koro wachore ni nitiere achije 2 manitiere luet obila ka koro idhi nyime gi timo nonro kotudore kod nek mar nyadendi matin ahinya. Nek kaela gi mag nyithindo matindo gi mantie mbalariany pacho kae aparo ne en gino mwasebedo kowacho kabisa Ramogi TV kae kata previously kacha. En wach malit kabisa ne nyithindo matindo wito ngimagi e yo ma ok owinjore. Nyathini an kasomo sigana ni ochal na nyathi ma nyocha chal ng'ama ochwanyore gi boyfriend mare. Then akia ni giwuok gidhi party gotieno to nitie gima nyotimore seche manyo gidhi wuoko e party. Dibed hawi marach, for example, ka boyfriend manyo chwanyorego otimo ne gima chalo kamae, dibed gima rach kabisa. Nyithindwa matindo gima nyalo wachonu mantie mbalariany gima nyaka ung'e en ni pod future maru pod nitie gi hopes. Kendo seche duto ma janyuol sacrifice bo yudo school fees bo terie school temur mondo ung'e gimomiyo une school. Nyathi kaile ni nyalo yudo kata for example nene hostel ama odake campus Nakuru kacha to janyuol ne kia kata ni no dhi out. Magi gik mabuogowa wan kaka jonyuol kendo gima nyaka nyithindo ung'e ni seche duto ubed jok ma responsible sana nyithindo manyiri. Nitie ages moko nitie higni moko ma ka nyathi ma nyako sechopo to koro nyaka nitie gik moko inyal tame timo iwuoyo mana kode in kaka ng'ama janyuol ing'ise to kidwa timo makama titimega kama kamae. Omiyo nyithindo manyiri sana mantie mbalariany gibed jogo ma responsible gibed nyithindo mabedo go osiepe mabeyo seche duto gikaela gitimore nikech for example nyathini for example osiepe gin nyithindo ma osebayo yo campus kacha gin nyithindo ma everyday Friday Saturday Sunday gidhi miel onge giminyalo achieve kama ne life misekawe campus nyaka ibed ng'ama focused. It is so sad nwalalo nyithindo mang'eny kabisa e campus e yore ma ok owinjore akia nang'o mabiro timore but nyithindo nyaka ng'e responsibility mar maisha gi ni e lwetgi kendo seche duto nyaka ging'e ni actions magitimo nigi consequences maggi. Erokamano. Adon waket tengi weche makamago kalori nwalidho ne alidho nyaka Ramogi Ajwang' mana mapiyo gigo mantiere gazet. Adon wadhi it gazet mar 10 mano mar gazet ni ma Daily Nation. It gazet mar 10 nyaka sani koro nitiere maling'ling ni jatend piny Kenya William Ruto chano mar donjo e sirikal ma kanyakla koda jatenda duond bura mar ODM mano Raila Odinga. Gino manyaka sani koro liekore ni kaspo nono ni mano timore to jalup jatenda piny Kenya mano Rigathi Gachagua ema koro nyalo yudo lal maduong' ahinya kotudore kod tudruok makamano. Kwanyalo mana ng'iyo it gazet mar 10 mano mar gazet ni ma Daily Nation wang'e ni weche makamagi wanyalo wacho ni gin weche maket kod mago manwanene higa mar 2018 e kinde mane jatend piny Kenya mano sedhi rutaya Uhuru Kenyatta kane oriwore kod Raila Odinga. William Ruto gie sechego ne jalup jatend piny Kenya
liekore ni nogwethe oko mar sirikal. Mano e gima koro sani jogo mantiere machiegni kod Rigathi Gachagua wacho ni ka seche moko Ruto oriwore kod Raila ma giloso sirikal, inyalo podne gi lemo moko, to koro Rigathi Gachagua biro dong' okwe koyo, gino ma nyalo bedo ni ok bineno negi e yo makare. Kaluwore ni Rigathi Gachagua be nitiere kod joge moko, jogego nitiere sirikal. Ka riwruok ma kama obedo, to jogego bende moko kuomgi ibiro we oko e koyo. En weche mag siasa ma koro tedore to twere. Boniface. Anyalo wacho ni wachore ni maling'ling wachore ni number one pacho kae ni kod gima wanyalo wacho ni gi dho ngere ni secret deal kod former prime minister migosi Raila Amolo Odinga, moluor Raila Amolo Odinga. Okay, nyalo timore adier kendo liekore ni kata cabinet ma wadhi bedogo pacho kae odhi bedo cabinet man gi face mar jo Kenya, almost 3/4 ma a big number mag dhoudi ma pacho kae bro bede cabinet. Okrach, but gima nyaka jogi ng'e en ni Gen Z, magi gik mawang'o i Gen Z kabisa. Gen Z ok odich gi political formations mudwa miyowa. Gen Z odich gi jok mudwa miyowa gi, muwacho ni gibiro bedo jok ma represent the face of Kenya. In jogo man gi integrity. Mage gik ma Gen Z odich go. Gen Z ok odich ni ka jakom oriwore gi number one to Gachagua biro bede koyo. Mago gik ma Gen Z ok dwa ng'eyo. Mago gik ma ok obodha gi atol. Pacho kae wasechopo kama, kendo aparo ni siasa ma nyithindo gi goyo en siasa mamora kabisa. Nyithindo gi are tribeless, nyithindo gi gionge leader margi, gin gi deal on agenda, gi issues machando gi ema gidwa no bed addressed. Seche duto gima nyaka ung'e pacho kae, gik machalo kamagie, an anyalo wacho ni ka anyalo advise jakom, akapar ni this is the right time mar timo coalition government kod number one. Okapar mae time mar timo coalition government, kendo nyori kata mana kaka Mega kama nyodhi e liel mar owadgi former governor ma Kakamega Oparanya. Jopiny okwere ni ok wadwa gibiluongo ni handshake gi seche machalo kamagie. Japiny migosi moluor bwana Raila Amolo Odinga osebedo jatendwa pacho kae, kendo ng'at mwaluoro kabisa. Aparo ni gi seche machalo kamagie oweya jogi to gikaranga themselves gi mafuta margi. Problems ma gintie go gi seche gi giting' msalap gi kendgi. Ne giwiro gi manifesto maber kabisa, blueprint ma giwacho ni bro implement. Mae time mar implement manifesto margi no. Koriweyo gi to gitimo atima gik gigo, to kochopo 2027 to raia amua. An kapar gi seche machalo kamagie ni japiny dwaro gik machalo kamagie. Erokamano. To bende kapod otudore gi kanyo, piny kanyo bende aneno ka nyaka sani koro pogruok kata nitiere ywaruok e duond bura mar ODM mano kotudore kod weche mag twaka ma yande jatend piny Kenya William Ruto oluongo e pacho kae. Nyaka sani koro wachore kata liekore ni nyaka sani koro nitiere duond bura no mar ODM sani koro nitiere kod ywaruok mano kotudore kod weche mag twaka ma kinde mang'eny wang'eyo ni ne en mano mar kweyo jong'anye pacho ka. Nikech jatend piny Kenya William Ruto ne paro ni koluongo Raila e mesa mar mondo mi gitwag, to jogo mosebedo ka wuok oko ka ng'anyo biro dok chien to koro wacho ni Raila koro nitiere ka, we wawinja ne gino mobo wacho. Kata kamano wach ma kama bende koro kelo pogruok ahinya te duond bura mar ODM. Kata kamano iwacho kae gazeti mar Daily Nation wacho ni kaluwore kod source mano mawuok ka ODM mano loso kod gazeti mar Nation wacho ni Raila Odinga nyaka sani koro en oserwako weche mag twak makamano, ka bende nyaka sani koro iwacho ni mane en prime minister machon e pacho kae entiere kod sira mano mar jolupne ariyo, mano moting'o Hassan Joho mane en governor e county ma Mombasa ka achiel kod governor machon e county ma Kakamega Wycliffe Oparanya. To magi duto wang'eno biro kaluwore ni jomoko bende nitiere kod interest e pacho kae. Moko bende koro paro ni nyalo bedo ni riwruok mar Azimio sani koro giwacho ni ODM onge e kindgi e kinde ma koro ging'iyo mbele mano yiero mar higa mar 2027. Boniface. Ing'e seche duto anyalo wacho sama for example in gi dispute gi nyawadu amanya fail ni nyawadu okosoni. Seche duto aparo ni ber ka imiyo nyawadu opportunity mondo mi o examine en kende mondo neno okosoni kapok udhie dialogue table. Okapar adwa mana medo nuoyo gima awacho. Pogruok nyaka an bedi ODM kae nikech mana kaka pacha wacho ni nitie wabunge moko e ODM ma feel ni mae ok en samar jakom dhie handshake gi number one. Nitie joma siro kaka Joho Giri, kaka Oparanya Giri siro twak
ama riwruok lwedo mar ji ariyogi. Gima nyaka wang'e en ni, gima nyaka wapenjre seche duto en ni to kochuno ni nyaka wadhi gima wanyalo wacho ni coalition government gi sirikal, wan kaka oganda mar jonagi wadhi benefit nadi. Nyocha neno chien kacha ka ng'anyo timore, tiwinjo ka governors moko nyisowa ni to nyithindwa mag joluo udhi e ng'anyo nikech ang'o? Ng'anyo ni ok en maru. Seche duto pacho kae gima nyaka wang'e ni to gimoro amora mwatimo wadhi benefit e yo machalo nadi. Adwa mana medo nuoyo gima wacho chien kacha, ok apar maisa ma migosi Raila Amolo Odinga ni timo gimiluongo ni coalition government gi sirikal. Sirikal ni iwe aweya to problems ma gisebedogo gineno kaka gitatua kivyao to dhano rome debe 2027. Mane wach manyalo wacho. Jopiny jogo mosebedo katiyo gi jogo moko osebedo katiyo. Adonwa dhi it gazet mar 12 mana mapiyo piyo kapok wachiko nonro mar gazet weche mag thieth. Nyaka sani koro migawo mochung' ne wechego mag thieth e pacho kae ogolo listi mago mag counties kama tuo mar malaria ng'eny ahinya. Nitiere counties mago ma iwacho kae ni counties ma Kelemo tinyalo intiere kod nyalo mamalo mar yudo tuo mar malaria. No ka giwacho kae ni county mano ma Busia, Tana River, Kakamega, Bungoma, Kilifi, Kisumu, Trans Nzoia, Elgeyo Marakwet kaachiel kod county ma Nandi. Mage gin counties ma prevalence rate mano mar yudo tuo mar malaria nitiere malo ahinya. To ng'eni tuo mar malaria en achiel kuom tuoche ma piny Kenya osebedo ka temo rakore godo mar mondo mi oduoka ne piny kwan mag nyithindo matindo mantiere buo higni 5 kaachiel kod mine mayach kata mine mapeka ma yudo tuo mar malaria. Boniface mana mapiyo piyo. En hawi marach ni yudo malaria, chances mag yudo malaria kidhi e counties machalo kaka misewachogo ni malo pacho kae. Anyalo mana wacho ni sirikal osebedo ka temo ka gitimo collaboration gi migape riwruok non-governmental organizations. Nitie migape mopogore opogore kony be gisebedo ka giyudo oko mondo gi fight malaria pacho kae. Malaria en tuo marach kabisa kendo osebedo ka nego sana nyithindwa e yo mamalo kabisa. Gima nyaka wang'e seche duto ni ama gima nyalo wacho seche duto ni malaria en tuo ma kik wabedgo gi tugo nikech malaria neko en tuo maneko. Kata sirikal county government nyocha dala chien kacha naneno ka county government otimo siso e chiwo net sana anawuok e county ma Siaya naneno ka gichiwo net sana e gwenge kendo nawinjo ka mor kabisa gi interventions machalo kamago. The fight against malaria en gino manyaka wadhi go mbele kendo wageno ni at the end of the day wabro yudo solution gi problem mosebedo ka chandowa gi tuo mar malaria pacho kae. E weche mag pur bende no ka sekta mar pur oyudo omenda mano maderom bilion 2.5 makoro mednegi mabo bedo ka miyo mbolea jopur medo yudo mbolea manengone oyweyo. Nyaka sani koro wacho kae ni farmers get 2.5 billion more for cheap fertilizers in mini budget. Wang'eni budget manosomi fertilizer no me bilion 7.5 nyaka sani koro chopo bilion 10 mabo bedo ka konyo jopura mago ma pure pacho kae. Bende no koket kwan mopogore opogore mag jogo mosebedo ka yudo mbolea e nengo moyweyo. Geno en ni wang'ni gibo bedo mbolea makare mabro miyo jopura pitho kendo yudo keyo makare. Boniface. Ma en wach maber kabisa kendo obro miyo production mar chiemo pacho kae biro idho kabisa. Mana kaka isewacho wageno ni mbolea magichiwo en mbolea maber ok en mbolea mabandia. Kendo anamor kabisa gi wach ni nikech kaka japur matin anyalo wacho ni bei mar mbolea pacho kae osebedo ka ni malo kabisa. Omiyo kinyalo yudo mbolea for example bag 50 kgs kuom siling kata 2,500 ama siling 3,000. Anyalo paro ni it means ni ama size mar puodho mwaburo bedo kwa puro koro bedo kamedore. To seche duto samwan gi chiemo pacho kae gima nyaka ing'e ni productivity level marwa bende biro malo. Ng'ano modenyo en ng'atno ma pache paro gik ma ombachore. So seche ma iyudo ka inyalo yudo gimiketo e bundi biro yudo ka iparo maber, iyudo ka afya mari bende biro bedo maber. Omiyo nyalo wacho ni gima sirikal otimo en gima ber. Wageno ni mbolea magichiwo en mbolea maber mabro konyo jopiny e timo pur pacho kae. Nyaka sani koro nitiere kwan jopur mago maderom 202,512 makoro igeno ni biro bedo ka benefit kowuok e mano
subsidized fertilizer mabendi bobed ka ichiwe pachoka ka nitiere tons mago mag gunde mag fertilizer maderom 93,283 mibobed ka ipoge pachoka kaloni nyaka sani koro sekta mar pur oyudo medruok mar omenda kuwuok e bilion 7.5 nyaka bilion 10. Adwa nwangi mana it gazet mokwongo kende mar gazet mar The Standard ka watieko nonro mar gazet okinyi makawuono. Gazet mar The Standard omenyo moko kuom counties marowere mag Gen Z odiochieng' manyoro ne olimo tenda katalog tich mag counties makamago ka koro nyaka sani koro giwacho ni governors magi okosebedo katiyo e yo makare nikech Gen Z osebedo ka wacho ni kwatieko rekod sirikal mamalo onego beni koro wang'iyo counties mago kalon ni counties ema koro giwacho ni otime mibadhi otimo newe counties. Anno ka nitiere moko kuom counties magi menyo kayo odiochieng' makawuono to bende kineno picha moket kanyo Boniface en picha ma mako chunya ahinya kaloni ni ma en jal manigi ng'ol mane oyudore e dier kuma no bae tiagas. En gino malit ahinya ka koro jogo mantiere kod ng'ol bende koro yudore midhiero makamagi e kinde mag ng'anyo mana mapiyo piyo Boniface ka watieko. Anyalo wacho ni en adier ni mibadhi otimo kachieng' e counties kendo an anyalo wacho ni asiro nyithindogi ka ginyalo wacho ni koro attention mar yudo e counties nikech ochopo kama koro wadwa rangre aranga wang' gi wang' to wang'isore adier pacho kae. Governor magwa tiyo gi pesa yo marach kabisa kendo moko kuom gi nyaka ng'e ni seche ma giyudo positions ma gintie tijgi en tiyo ne japiny. Nyithindo gi feel marach kabisa, for example ka gineno kaka pesgi ok tigo e yo maber kaka gidwaro. Attention to pod bro dhi adhiya mbele counties ero gichako gi 23 wan gi 47 counties pacho kae. Akia ni ka gitimo ng'anyo margi ma next akia ni gibro timo karango ka gibro medo dhi e counties mamoko. En sama koro governors nyaka ng'e ni weche osebedo matek kendo japiny dwaro gimiluongo ni accountability seche duto ma release owuok from the exchequer pesa momiyi kaka governor japiny dwaro ni bed accountable. Ok wadwa useless trips moko mudhi adhiya left and right. Ok wadwa misappropriated priorities moko ma un go mang'eny e counties. Governors gima nyaka ung'e ni noyieru mondo uti ni jopiny. Amor gi governors moko kadwa luongo nying-gi kendo anyalo feel in my personal assessment gitiyo ne jopiny maber kabisa. Asewuotho e counties mang'eny pacho kae. Idhi e counties moko mana dhano paro ni gin remote higni mokalo chien kucha but kidhi tineno ka at least ifeel ni pes japiny tiyo. Gima pogre na gi governors machon gi governors masani ma kane kwalo at least ne gikwalo yes but gikwalo ka at least gin gi luoro moro matin. Governors masani kwala ka onge kata luoro moro giyaka. Wachni mogik Boniface ka watieko. Wachna mogik en ni governors jopiny wacho ni weuru kwalo pesa gi. Erokamano. Erokamano ahinya kendo kwang'iyo moko kuom counties mane rowere odiochieng' manyoro omonjo wantiere kanyo kod counties 23 Mombasa, Kisumu, Nakuru, Kakamega, Homa Bay, Kilifi, Migori, Baringo, Kericho, Narok, Siaya, Nyeri, Kisii, Nyamira, Turkana, Embu, Meru, Nairobi, Machakos, Trans Nzoia, Makueni, Kajiado, kaachiel kod Taita Taveta. Makmana ne county ma Homa Bay odiochieng' manyoro ka rowere notemo wuok oko to liekore ni nitiere guns moko manochuli mar mondo mi obi okegi kik gichop e log ticha mano mar tend county ma Homa Bay. Boniface erokamano ahinya okinyi makawuono kuom kawo thuolo mari mar mondo mi ibi walidh ne Nyakwara Ramogi Ajwang' gazeta. Nyakwara Ramogi Ajwang' gi kanye mwachopo godo e giko mar nonro mar gazet momori e kind The Standard kod Daily Nation inyalo dhi nyiewo ibed piny isoma e yo makare. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani. Bang' yueyo taduogo kod twak mokwongo e chenro mar Rupiny. Kik idhi mabor.